rate. Maka in gi sacco moro ma is not registered, titiyogo, mano ng'e maber ni itiyo e tok chik. Gimomiyo chik oketo mago en ni mondo pesa jopiny kata pesa jokanyo orit e yo makare. Emomiyo nitiere gimiluongo ni sasra e under Ministry of Cooperatives makoro ng'iyo sacco ka sacco kaluwore gi nweng'ogi. Nitiere kama kisechopo ka un gi deposit maromo $1,000,000 nyaka 5, nitiere kama untiere kaka ubedo regulated. Ka un gi $1,500,000 nyaka 10, nitiere kaka ubedo regulated. Ka un gi $1,000,000 moingo 100, nitiere kaka ubedo regulated. Nitiere chike maluwo, nitiere chike manyiso gik mowinjo utim. Chike makamago gin kamagi. Achiel, idwaro ni sacco nyaka bed gi gimiluongo ni AGM, Annual General Meeting, bura maduong' mar galamuru ma jokanyo rome at least dichiel e higa. Ma nyaka gibedi, bura no nyaka timre. E bura no sama timore no, igolo buge mag sacco magolo kwan ni mae pesa mar jopiny mane giketo e share capital, magi keto e deposit, mae pesa mane gikano, mae pesa moseol, magi jok moseolo, magi moseduoki, magi gik mwasetimo, wasedonjo investment, magi gik mwatimo go investment, mae pesa mowuok e investment. Mano nyaka tim e higa ka higa. To koso time en dhi ataro mar chik. Mar ariyo en ni member ka member nyaka bed gi representation e management mar sacco. Ilongo ni open and voluntary membership to gi